Rumbi mar lit kod kuyo kwako dhowath mangalo e kar chung od bura ma Homa Bay Town bang' jalupo ma jahigni 43 lwar mowito ngimane nam lolwe e kinde mane odhi nyime gi chenro mag lupo machiegni kod dhowadhno. Jalupo no manyinge en John Okombo nyolwar kawuok e yie manyorik gintiere gi owadgi mane gilupo godo. Kaluwore gi jatend dhowadhno ma angalo, jalupo no nochako mana tal e yie magikone olwar e nam kendo ne ok obedo mayot mondo mirese. Chich nitie ni jalupo no ne ni kod tuo moro ma osebedo ka chande makoro nojuke kae ni e pi kendo lal kod ngimane. Ringre jalupo no ne oduogo yudi bang' menyo kuom seche buora. Kone Victor Koth okona sibe ni an kanye Jojo Okombo lal e gie pi. John Okombo ni en member mar Angalo BME. After 15 minutes owadgi okwango biro okoni gimoro e rie ma we do suspect ni ne mene ngaiti zor en gi tuo miluongo ni ndulme. Koro wakoporate ma Jehova Nyasaye bo yie wayudo the body. Gino chako gimoro goye to chako buoge lwete koka cham. Ka gino rie lwete to dolo. Koro gini otime kamano diriyo mar adek. Gini obiro ni matek molwar ang'o apo ma kolwar pi kalaw tiende kama to nimo. Koro ka lenga amako gogo ma wachi kora chung kanyo mondo arit kopor malo ok oduogo dhi adhi achu wetu wuoyi ma ji 43 mano dhi lupo go wadgi e nam. Wadgi wacho ni kama ne gintie nam opoka wadgi chako tetni kokone rie badi ka korie bade to force moro kawe to goe pi kotemo hawe mondo make to ka kodhi Musa